Matini kino nyako Ramogi juang e chenro mar mbako romo wadhi nyime kar kae ka wang'e maber ni tielo ni mar ariyo kod mogik wadhi biro gi thuolo mano mar winjo kendo mar neno ote mabende isebedo kaka yoronwa achiel kachiel ka ng'asomgi bang' ka asewinjo paro mar Ben Onyach kachiel koda ka Bruce e tielo ni mar ariyo. Ben Onyach, deponi jotelo makoro sani idhiro mar mondo mi otim ang'o okonye dhiro wachni ne jopiny, gin bende gin gi luoro mag jokawo ombulu manyien moting'o jenzigi kosa ang'o dipo ni timre? An kipacha clear first. Awareness mar kawo kura en gima nyaka nigi budget allocation kare IEBC kanyo. To mana kaka wadwa Bruce osewacho, adier makende ni kawuono almost proposal tete ma IEBC make nega treasury through parliament and funding ma almost giyudo sani. The only challenge en funding no seche moko biro uneven in a way ni okobi nyadi chiel. Koro ma bit hamper some of the activities monego be ni IEBC timo ahinya to mar awareness no. Kaka na nyocha neno last budget magidwaro sani for the running to election ma 2027 gidwaro 61 billion. Mani ngendi pesa ma nyalo rito counties waka tete higni wadadek. Kakoro en pesa mang'eny kabisa. To en pesa ma ba winjo ka treasury ywak ni mala ahinya magidwaro ni mondo IEBC omanyane kaka timo cut. To ing'eni kura ng'ado kura ni ene chako go gimoro miluongo ni credibility mar election. Ng'ada kura no en the initial stage mar ng'iyo ni to be kura ma ji dwa dhieni ben gima credible, ben gima ji nyalo trust, ben gino ma ji nyalo bedo go gi geno ni en gima oriere kata ler. Ma ka ng'ado kura kende mosebedo gi itilafu to mano nyisi ni the election process te nyaka chieng' moro ji dhi kata yiere no en gik ma ji bedo go gito. Koro IEBC nyaka find a way mar make sure ni awareness ni is available nikech awareness and then too making sure ni mobile registration centers are availed magi madwaro pesa. Koro ana feel ni it is high time IEBC omany kaka keto priorities gi right to the government, the treasury, makata ka gikwa pesa mondo kuongo kony the first phase nikech first phase mar registration ni koko time yo makare